obila e piny mar Haiti wang'e motene kod weche mag jiwo kwe kod tudruok makare kind oganda. Jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei okwayo oganda Luo kod mago mag jo Kalenjin mondo mi oriwre kendo ti kanyakla e weche mag chwalo kod jiwo dongruok e kindgi. Koskei mane twak e kinde nyasi mar duoko erokamano e kanisa mar ACK St. Luke's Ndara Parish kar chung od bura mar Arieda otielo ni oganda ariyogo nyaka to dag mane yor kwe. James Okoth nigi ler mar wachne. Nyasi mar duoko erokamano e kanisa mar ACK St. Luke's Ndara Parish e sub-county mar Arieda e county ma Siaya no kelo jotend siasa kod mag piny owacho kanyakla ka wendo modhial ne en jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei. E twak mare no jiwo dhoudi ariyogo mondo odag kaka oganda joka ng'ato kendo giriwre e weche mabiro chwalo negi dongruok. Joluo na Kalenjin waishi kama jirani, hata ukiruka namna gani, hata ufanye nini, utakaa tu mpaka hata lugha yenu na yetu saa zingine inashikana. Kama masiwa mnaita cha, tunaita chego. Kukimbia mnasema ngwe, sema ngwe, ine, angwa, nyinyi mgapi? Angwen. Sasa omedo lero ni kata gwandruok oseneno e kindgi e kinde mokalo nyaka koro gidag e yor horuok kendo gikwe kalore ni giduto gin joka ng'ato. E kinde mabende no lero chenro mar piny owacho mar chwalo dongruok konde duto e pachoka ma onge akweda moro amora. Na mwenye hataki tuwe moja, tutalazimisha mpaka tuwe nini? Kitu kimoja. Hakuna sehemu hata moja ile itawachwa nyuma kwa maendeleo ya serikali. Neotene kod jatend migao mar weche tudruok Eliud Owalo kod jagoro mongirore e migao mar weche arita Raymond Omolo. Owalo nopoyo okenge ma piny owacho osekawo mar chwalo dongruok kaluo kendo paro alwora ma Nyanza e weche pok mag dongruok. Wasebedo nyaka ne wabed gi independence, wasebedo gi sirikande mang'eny, but wang' ni wayudo sirikal mohero ogandawa. Nyaka wabed jombola, nyaka wabed jomohero sirikal, be wanyis sirikal kido maber. Kama koko nitie, pesa ok bedie. Uwinjo dhok mawachono? So wabeduru gi a good environment which can facilitate investment. Eneno ni weche mag alwora orit makare kendo kalore gi chenro mar piny owacho mar pidho yien bilion 15 e higni 9 mabiro. Jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omolo no kwayo jopiny mondo odhi nyime gi pith mar yien ahinya to e kinde ma koth pod chweni. So inabidi tupande miti, tukue na chakula kwa manyumba zetu, na tukue na pesa mfukoni, na tuishi kwa amani. Jotelogo bende no lero ni jopiny chenro mag dongruoge e kaunti ma Siaya kendo singo negi ni chenro mayande jatend piny oyango e kinde limbe mare kama oting'o apaya mabondo leunda e kinde mamoko ibiro tieki kalore gi chenro. James Okoth, Ramogi TV. Konsuda ni oganda Luo nyisi mondo mi obed motang' kendo